Rawere mag ODM e kar chung'od bura ma Kasipul kokalo riwruoggi mar Kasipul Youth for Youth osiro tend duond bura mar ODM ewi chenro ma gin go mar chako twak manyien gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mar 2027. Rawere go kotane kod MCA ma West Kasipul Ward Vikins Bondo kone gi siro twak ma kamano ni mar mano ema nyalo miyo ODM bedo gi adieri mar yudo bere sirikal mabiro chuo gi 2027. Bende rawere go kwedo josiasa mag ODM mase winjruok manie kind duond bura no gi UDA ka giwacho ni josiasa ma kamago onge gi dwaro mar neno ni ODM obedo e sirikal e yiero mabiro. Kaka patron mar Kasipul Youth for Youth, adwa goyo erokamano maduong' ne Central Management Committee mar ODM mano bedo piny kendo neno maber ni gichak wuoyo gi chama mar UDA e weche mag loso coalition gi UDA gi parties bende mamoko ma giringo go kanyachiel e paro kendo e tim. An kaka patron mar Kasipul Youth for Youth kendo gi youth te mawuok Homabay wasiro decision ni kendo wasupporte fully mondo ODM obede mesa gi UDA and my dhi tego broad based government. De wagombe ni kantiere programs ma sirikal dwaro ni mondo jomatindo oyute kata o benefit kata otim to wan wawegi emikawa tiketo wakanyo to wawacho wechewa mag jomatindo. Omiyo wayiere waduto te ni chakre juma manyien wabro chako gi Homabay County ka to wabo wuothe gwenge waduto te ma jomatindo nitiere ma jochama nitiere to wabo penjo jomatindo ni ang'o mande gigom mondo mi otime sirikal mar broad based government. Ne wabedo gi tho mang'eny mag yudhe kalure gi protest mane bedo. Koro iyudo kaka ODM dhiriwore gi UDA wadhi bedo ka wawacho a common language, wabro bedo kwa wuoye development kaka wanyalo yudo tije. Wang'eyo maber ni ka wasiro sirikal to eka wanyalo medo yudo olemo mabeyo beyo e sirikal. Tije machalo kaka gero ute, tije machalo kaka weche mag Hustler Fund hola miolo kijende matindo giyudo kaka ginyalo timo go ohala, to mano miyo koro jowa matindo gi nyalo yudo gimoro maketo gi modich ma koro ok nyal ti kodgi e weche mag siasa.